Tim mar mine mar Gor Mahia mong'ere kaka Gor Mahia Queens no dhi nyime gi orako motelo ne tuke mag lig mar NSL ma joma mine. Gor Mahia Queens ni e thuolo mar 4 e zone A kendo gigeto tieko e thuolo maber manyalo konyo gi donje lig mamalo e season mabiro. Jatugo mar Queens Betty Riaga wacho ni gima osebedo ka thiro tuke mag mine en ni ji mathoth oketo maino e adhula mar chuo. Kokwayo josir lwedo mondo obed kasiro tuke mag mine bende. Jalup Captain Dorino Biero bendo nyiso geno ni samoro ginyalo tieko e thuolo mokwongo magidhi ngas nyaka e Kenya Women Premier League. Kang'io football ladies gi football men, mi kusema tu kweli nasema tu ya men iko juu than this of ladies juu. Nikechi yudoka men bedo supported maber moingo ladies. Nitire kaka some teams overvalue men more than ladies. But pia in football ladies inalipa, pia iko poa. An kaka Betty, agombo tugende Real Madrid. Okagombo siko Gor Mahia chieng. Agombo ni chieng mara chela nbinda mixtape adhi malo. Igor, winning is a must. Yeah. Ramogi win. They really support us. Yeah. They motivate us. Like, give me your motivation, ma. Like, it's a game. Kuna mistake, but tunafaa tunarekebisha.